Oyawre kendo nyako Ramogi ajuang kamoro moro maintiere okinyi makawuono ageno no kinyi mari dhi mbele yo makare akaw thuolo makende mar rwaki nonro mar Gaset okinyi makawuono kaka pile wami mana siso mar ng'eyo gigo mantiere Gaset idhi nyiew Gaset momori okinyi makawuono ibed piny isome yo makare okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Simfros Okinda wada kaw thuolo makende mar mi siso mar gigo mantiere Gaset Simfros oyawre kendi chiyo nade oyawre inyaje isachiyo maber mana in amba chiyo makare ngato ngisa kanyo na paki ni nyaka nyakwar gimalich gimafwenyo gimondo gokinyi ni ndara ler ji pod nindo ichopo mapiyo mayo mainya mana kaka iseneno nyako Ramogi ajuang antiere kae kod Simfros Okinda wandwa nono ni Gaset mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation Simfros kong'iyo weche mantiere Gazede ariyogi The Standard kod mano mar Daily Nation anno ka The Standard gino makawuono gimiyo peka en temo nono malingling mabende notimore e kinde mane jo maundu omonjo mano Dosit D2 mano buore Nairobi ka monj mabende nomiyo ji 25 owito ngimanegi ma en kaluore kod nonro mabende ogol sani kod bad migao mano mar okwach kich mosebedo ka timo nonro mathoth ewi wach makamano kwachako ayanga kod Gaset mar The Standard okinyi makawuono mano it Gaset mokwongo mar The Standard kanyo wanyalo mana ng'iyo weche mabende gimiyo pek kanyo wantiere kanyo kod revealed secret of Dosit terror raid nitiere kanyo omenda mabende no orne achiel kuom jonjore goyo e simu margi kwan mar jogo mano wito ngimagi kopogore kod mano wach machielo momi pek bathe kacha en kaka jomoko ponono bro dong kod achiedh nade kachiel kod modolak e kinde mag pongo lemo mag CAS manyaka sani nitiere jogo mosebedo shortlisted to mane wach mabenda dwani wachak godo kinyi makawuono wach makamano mi peke it Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar The Standard mana kwa dhi mapiyo piyo ang'eyo ni samoro kibede e kom mar jatend piny sani to ok en gino mayot nikech ing'eyo ni nitiere siasa to nitiere tich kane ji 5,000 maromo 5,000 nobedo shortlisted kata noket kanyo ma ne gin moko kuom joma no oro kwayo toke kanyo kuom ji 5,000 ne chuno mondo jatend piny owal mana ji maromo 200 gi wiye kende manyiso ni mago ji adi modong 4,000 gi wiye koro dong' oko gima pod lich ni ji 200 mabende gi wiye manyo owal gi koro rito mar mondo mi gibede kom ayanga nitie joma neno ni samoro ne gisiro jatend piny nonego beni sani nonego beni miyogi gimoro jomoko be neno ni nitie jok momi ni winjo ka jalup jatend piny owacho ni koneno ka idhi yudo gimoro to ne ok keyo to neno mana kogoli manyiso ni kata sani nitie joma pod neno ni ng'aneno wal to ok onego beni obedo kanyo manyiso ni en wich bar malich miwuoro ne jatend piny William Ruto nikech penjo maduong' be bedo niya odhi ng'iyo joma dhi tiyo ne koso dhi ng'iyo jogo mochulo nikech ne osire e kinde mag campaigns ngima gima maduong' be ni kaka jatend piny idwa ni mondo mi joma iyiero okonyi tich ok ni gibiro ni koro en sawa mar chiemo nikech na chulo ng'ato sama gibiro kamano ting'eyo ni sirikal gore piny matine ni ewi jogi mabende sani koro osebedo shortlisted 224 wang'eyo ni e kindgi wang'eyo ni ji 22 kende emidhi wal mar mondo mi opong' lemogo mag chief administrative secretary matine ni ji maderom 200 pod dhi dong' oko gidhi dong' gi modolak to kata ka wang'iyo Gaset ni mar Daily Nation wacho kanyo wich bar mabende biro bedo kanyo kata ma jatend piny William Ruto biro bedo kanyo to bende gitemo mar pogo gwenge mopogore opogore mabende jogo mabende osewali mar mondo mi opong' lemo makamago wuoge aneno kanyo koket gi coast nitiere kanyo ji 27 North Eastern gwengego mag Eastern gwengego mag Central Kenya kata masawa mar Kenya miwacho ni thoth ji owuok kanyo kaluore ni thoth jogo mabende mano gwengo mag Mount Kenya iwacho ni thoth ji owuok kuro ji 53 kaluore ni gine jogo manochung' motegno ahinya e tok jatend piny Kenya to koro dhi timo nang'o gima lich neno kanyo ka nitie counties mowuok nono kaka Makueni owuok nono aneno ka bende Makueni list makoni bo owuok nono aneno ka thoth gwenge neno ka nitiere jogo mabende koro ket thenge gima lich bende jo iseni sama koro isekawo tend piny kata bedo ni kinde mag yiero iyudo ka nitiere jok moko mowuok kamoro ma samoro nonro nyiso ni ne ok luto ni ombulu kata kamano ji jo Kenya gite kendo apani sami golo osuru to onge kama ing'iyo kama ng'ato wuoke be naneno ni en miriambo kiwacho ni piny Kenya en kambi mar ng'ato nikech apani en kambi mar ote kaluwore ni ng'ato ka ng'ato in kochopo giko dwe to nitiere omenda ni michulo sirikal timiyo sirikal nang'o mar mondo mi otawago
omiyo aparo ni en kama ng'ato ka ng'ato bed ni luto ombulu ne ng'ama chielo mano ke yo mi idonjo gi kambi kosenyuoli tidonjo e kambi mar Kenya omiyo bedo ni nyaka ibed gi yuto mari kaka ja Kenya mang'iso ni chenro duto kata services mag piny owacho wan kaka jo Kenya duto oyudo bed ni wayudo. Omiyo aparo ni sami bedo jatend piny kata bed ni en gima tek mar pogo to ok onego bed ni poge e yor dhoudi kata to gino mabendo onego bed no kete maino mare sani en keto maino kalure ni jogo mabendo biro walo onego bed no neno ni gin jogo mabiro tiyo ne jo Kenya e yo makare ok ni en mana pogo e dhiang' kalure ni sani wanyalo wacho ni nyombich kende modong' e dhiang' no kalure ni jomoko nosepogne gi lemo sani koro kopogore kod lemo ni mar CAS wang'eyo kanyo ni lemo modong' en mano mar pongo jogo mar jombetri obiro bedo e yo machalo nade wang'eyo nyaka jo siasa madito malaro kom mar CAS kata kamano wach makamano sani koro nitiere lwet jatend piny William Ruto mar mondo obi one kaka otimo jo Kenya to dwaro jogo manyalo tiyo negi e yo makare ka wadhi mana mapiyo piyo adwa ni wang'ia ne it Gaset mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano tungni masani nitiere duon bura mar Jubilee wang'eyo ni Jubilee nitiere duon bura mar riwruok mar siasa mar Azimio to nyaka sani koro jomoko manitiere duon bura mar Jubilee sani koro lieko ni mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta sani koro ojwang'o gi gino makoro miyo duon bura no mar Jubilee nyalo bedo ni nimo wach mar duon bura mar Jubilee wang'eyo ni duon bura en dhiang' ng'ato en to kinde mathoth gin gibeyo ahinya sama ji ochomo siasa tiyudo ka tok sama ji ochomo yiero iyudo ka tok yiero no to mana kaka waseneno tok yiero ma higa mokalo ineno ka weche mathoth osebedo e kweth ma opogore mag siasa kendo gi kinde ni koro ng'eni Jubilee koro sani bede tamo gi ni to koro jatelo mar duon bura en ng'a en jagoro maduong' koso en jakomo koso en ng'a ochung' ne council mar duon bura no kata kamano wang'eyo ni magi duto gin muodo lak maga ing'eyo ni sani jiringo dhi e sirikal koro yudo ka duon bura mar Jubilee nitiere joma neno ni onego bed ni wadonje e sirikal mar Kenya Kwanza kata mar UDA to nitie joma neno ni wan wadong' mane Azimio mar mondo mi wakwed piny owacho kata waket tesre piny owacho koro en gima tek kata kamano nitiere jod bura moko mano kata kwa tiyo kod ranyisi jod bura mogwel mano Sabina Chege e kinde mabende ne nitiere ni dayo dhoge kod od fwambo marwa mar Nonro TV nowacho weche ma okanyo ni en kata gisani en onge kod regret mora kalore ne gidhi romo kod jatend piny William Ruto e kinde mane gidhi kar jot mare mar mondo mi gimany chenrogo mag dongruok kata kamano iwacho kae ni kaka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta osetemo katemo chiero duon burano mar Jubilee temo mage duto osebedo kagore Lwanda kalore ni joma thoth sani osebalo wang'eyo ni nitiere jod bura 30 mag Jubilee mano dhi bedo kod jatend piny William Ruto kar jot mare bende wantiere kae kod Kanini Kega ma bende sani nowal mar mondo mi opong' lemono mar jaod bura ma Iyala nyaka sani wacho ni en e kinde mabende kata ne olaro komno mar Iyala nitiere jo Azimio moko ma ok nosire lwedo to jo Kenya Kwanza mathoth mano sire lwedo mane mamiyo ponono sani koro ng'ado bura mar ng'ado to hapa ni ng'ato manyo mana girie gi kinde ni ng'ato manyo mana to ere kama tingeni ja siasa sama telo osekawe pacho ka ging'iyo siasa ma higa 2027 emo mineno ka jatend piny mano mabende waneno ka wuon duond burano mar Jubilee mano Uhuru Kenyatta kata sani nitiere romo mibago makata en okonywa ke burano mangiso ni ochopo kama koro ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni to higa mar 2027 wadhi bet kama nade kenda paro ni samoro Uhuru oketo maino mare mano nikech aneno ka gimen pache gi siasa ma pacho ka osepogore ok en gino ma pod ong'iyo ni odwa ni mondo donje ok one ka nitiere nafas moro modwa kara thuolo modwa no lar e higa mar 2027 kata kamano kaka wuon duond bura embo temo go iye mondo one ni chung'ne obedo motegno kaka wacho ni en pod odong' e Azimio kata obedo ni nitiere joge moko maparo ni Jubilee koro nego dar odonji e Kenya Kwanza. To ka wang'ia ni it Gaset mar 7 kanyo Sabina Chege to wacho nang'o? Sabina Chege wacho ni nomako nyaka malaria nomake e kinde mabende ne otimo campaign ne Azimio. To nyaka sani koro dhi margi e sirikal en mana mano mar manyo dongruok ne jopiny ka bende wacho kayo ni linga mabende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta osebedo kolingodo emomiyo duond bura mar Jubilee sani koro nimo giwacho ni nyaka sani gisetemo mar mondo mi jatend piny Uhuru Kenyatta mano jatend piny machon Uhuru Kenyatta ponono bag romo mopogore kodgi to nyaka sani onge romo mora mosebagi akia ni politicians be nyalo bedo kinyi sani koro giwacho ni gin kiye manitiere siasa gin political offense ka gin kiye nikech koro kama dang gidhiyo to ing'eni pile ka pile rito ni mondo jatend duond bura
okaw okang' mokwongo mondo nyis joge ni konimo wachimo to nenore ni kumo gineno ka gima jatend piny machon Uhuru Kenyatta chomo gi ok en kama gidwa ni gidhiye nikech gineno ni gidwaro mondo mi gibed ei telo masani mano gidonje Kenya Kwanza ma bende koro jatend piny en mar UDA mawuok Kenya Kwanza koro apani gineno ni gidong kie koko madier to ji kaka Sabina Chege adier ne nie lai manyime e kinde mag campaigns mag Azimio kendo gin jogo manoteno Raila Odinga kinde kuonde mathoth kani neno ka Azimio no chope to gin moko kuom jogo mane chopo kanyo aparo ni koro gichopo kama koro gikia ni gibarre diriyo nikech gima biro nyime to mana kaka sewacho gineno ka gima jatend piny machon Uhuru Kenyatta ojwangogi be onge gi weche mang'eny weche siasa ma Kenya ka nikech nenre ni onge lemo madito ma pod omanya to bende kaka pile wang'eyo ni kaka nyathi kich ponono ka odwi winjo kok dware te dhi ka jirani tenno ka kocha berni kone minyalo bedo ni imoke mar mondo mi winj ber manitiere kono gima ni samoro jirani bojoro nyithindo mang'eny ma kata ang'e dhi kanyo to onge gimiyudo ka wadhi mana mapiyo wadhi ane it gazet mar aboro mar gazet ni mar The Standard mana kwadhi mapiyo piyo gazet mar The Standard otemo wanyalo wacho mar nono matut gino mabende notimore monj mabende notimore e kinde mane higa mar 2019 mano mar Dusit D2 mabende noweyo ji 25 kowito ngimagi kwanyalo mana ng'iyo kaluore kod nonro mabende otima akanyo kod mano ja tim nonro maduong' mabende nochung'ne timo nonro makama kabende nonro makamai kata neno makama nogolo ayanga e nyim doho kaluore nitiere achije moko mabende nosemaki mabende tudo kod monj makamai oyudo achije makamago kod sim card 177 mabende giwacho ni negisebedo ka gitiyo godo ten gino mane gipango chon kwang'iyo bathe kanyo bende oler moko kuom nonro mag jogo mabende ketipo gi kanyo to kwang'iyo gi gin rawera matinda ahinya mana gima lich nikech aneno ka moro nyuol 92 93 gin nyithindo ma pod tindo to gima lich ni kata king'iyo omenda manomigi 1800 ne nego ji maromo 25 kendo kelo tungni machalo kamano aparo ni samoro dok chien gi kaka watayo nyithindo kaka wapiro nyithindo e kindegi nikech magi adieri gin nyithindo to gin joma nonego nyaka joma nyalo bedo wuonegi joma nyalo bedo minegi kachiel gi kelo tungni e pacho kane siling matin ne milion 1 kano bedo mana milion 1 to aparo ni koro ji wigi owil gi ber mar ngima ng'ato ma ng'ato koro nyalo pimo gi pesa kata kama koro rowere ok ong'eyo kama gichomo gima lich be ni higni 4 osekalo eka koro nonro timore nikech aparo samoro bende wan gi ng'ikruok e chenro machalo kamano mar timo nonro nikech aparo ni adiera samoro wacho ni ratiro kolewo to nyiso ni mano ratiro motuoni higni 4 nonro ma wiye nikech ok apar ka gin weche mosedonjo matut ma oseyudi gi e kindeni eka imanyo ji 4 gi higni 4 ng'eny weche mathoth samoro setemene samoro gisedar gisedhi kuonde maboyo kata kamano geno matimo nonro en ga ni mondo ratiro bedie kendo mar mondo miyo bed kaka ranyisi ne joma moko machano timo kamano ni mano ok yo makare matimo gik moko kata kamano paro ni en gima ber ni nonro podiluwo to bende kaluore kod nonro makamano mabende notim kae mano kod jago mabende ne otelo ne timo nonro makama mano police constable Titus Langat mabende ne ene mano keto pieces go kata ene mano choko ranyisi 1 2 3 mar fwenyo maling'ling ne otemo mar luwo ndach joge kaluore kapok ne gichako monj makamano nyaka odiochieng' onogo mabende ne gitimo monj makamano kata kamano wantiere kod geno ni sani koro ponono jogo mane jogi owito ngimagi e monj makamae biro yudo ratiro mar geyo makare kaluri ni moko kuomgi nosemaki kendo nochop e nyim doho kwadhi mana mapiyo piyo adwa ni wang'i ane wach mantiere it gazet mar 10 mar gazet ni mar The Standard it gazet mar 10 Simfros wang'eyo ni monja osebedo e gwengego mag nyandwat mar hoho mar Okaka hinya te counties moko 5 e pacho kae kanyaka sani koro iwacho kae ni nyaka sani piny owacho ma pacho kae koro tiyo kod piny owacho mar pinyno mar Amerika mar luwo ndach jogo mabende timo monja e counties 5 mago ma pacho ka counties mayudore nyandwat mar hoho mar Okaka gima ng'eyo ing'eni weche mathoth osebedo kiwacho e wi monj machal kamagi kendo king'iyo counties kaka Mandera, Isiolo kuonde ma monj makamago hinyo bete ne kopogore gi wach mar ni jogi ni oko mar ketho arita kwe mag gwenge gigi otudore be mathoth gi chal mar ngima mar jogi gin joma dar kamanyo chiemb jamni gin joma ngima gi wacho ni ki ikwalo dhoka keni maromo nade kichopo machalo nade to in ng'at mineno ka ng'ama lich ahinya e gweng omiyo kopogore gi ni sani piny Kenya manyo kony kowuok e pinje ma oko mar mondo mi okedi
gi jomonj aina go tano ka samoro wadhi mabor ahinya nikech magi joma samoro piye magi koso mar miyo jamni samoro gidwaro mondo miyo lok pachgi kaka gidak mar wacho ni kuo dhok ok yo achiel mar dak samoro gin joma idwaro mondo mi oter dongruok e gwenge magi siolo ma ng'ato nyalo chiewo odhi go mjengo mare onyalo chiewo yudo tich machielo motimo ok ochiewo to ng'e ni Joyce Chanyo osekelo dhok adi wadhi akwal ariyo nikech aparo ni mano gima ka ji obet piny mane pacho ka motwak ewi ang'o momiyo en monj ma ok rum e gwenge ma bende yudo ka ngimagi kata yuto margi ni piny kinde mathoth yudo ka gimilaro gin mwandu matin ma gwengego nigo omiyo aneno ka piny owacho kapok odhi e piny mar Amerka mar manyo kony e yor arita kwe en gima onego bed piny gi jodongo mag gweng' ma gwengego en gima onego bed piny gi joma iye ka mondo ng'ini to wakonyo jo Isiolo nade wakonyo joma ndera nade ponono ni omigi mwandu to pod gidhaw ema koro ne jowadwa gini aparo ni onego mi wanon matut moingo gima wasetimo. Ilero kanyo makare nyaka bende piny kanyi wacho kae ni nyaka sani koro gisetimo maber ahinya kalore ni nitiere jomo pogore opogore ma bende osemaki ka bende wacho kanyo ni wasetimo maber kalore ni nitiere jogo mosemako ka bende nyaka sani e kinde mimako jogo to itimo maber ahinya ok choch ratiro margi ka bende kata kidayo dhogi tidayo dhogi e yo makare ma bende ponono rito ratiro mar ngima to mana kaka iwacho sirikal onego non matut gino makelo monj ma kinde ka kinde e gweng'go mag Hoho mar Okak kata obedo ni nyaka sani koro pinyno mar Amerka konyogi e tiyo kod satellite mar mondo mi gifweny kuonde mag jonjorego nitiere adwani watie kod wach mantiere it Gaset mar 12 mar gazet ni mar The Standard mondo wamule bende wach mantiere Gaset mar Daily Nation okinyi makawuono it Gaset mar 12 nyaka sani wang'eyo ni nitiere jotend skunde moko mano dara e skul achiel kitere e skul machielo to nyaka sani gisebedo kod achiedh nade ka achiel kod modolak kalure ni jonyuol osetamogi mar mondo mi kik gidonj kata e skunde makamago kalure ni ponono king'iyo rekod ma gisebedo godo e somo kanyo skunde ma giaye ponono kosebedo katimo maber jonyuol ponono neno ni skul mokele ni koro nyalo duoko nyadhi mar skul makamano piny. Ok apar ka en gima ber Joyce ok apar ka en gima ber kaluwore kaka jonyuol timore no kaka ineno gidhi to gimonyo jopuonj no skul ok apar ka en gima kare kendo ok apar ka kalo mar skul ang'eyo maber ni japuonj maduong' ni kod en ng'ama onyalo kelo lokruok e skul kata onyalo keto chike moko mamiyo nyithindo nyalo kalo kata nyalo rem lakini ok inyalo wacho ni rem duto ibiro keti kuom japuonj maduong' nitiere skunde ma kata mana kom ibete maonge kata ka bed ni japuonj mamiyo nyithindo kalo moko onge kata laboratories jomoko onge kata mwandu madikonygo nyithindo mondo som omiyo ok apar gwenge maneno ka gwenge mag Kisii gwenge mag Migori gwenge mag Homa Bay emotelo e riembo jopuonj madongo aparo ni onego gimi japuonj thuolo mar donjo kanyo kendo gibed piny ginyis japuonj ni kama e kaka watimoga samoro ing'ado japuonj malo ni ok osebedo kaka miyo nyithindo kata samoro en skul makata nyithindo jopuonjre mokelo kanyo mokwongo gin joma nokotimo maber e primary school gin joma ikongo wang'e maber nitiere skunde moko ma japuonjre ikonga mondo ochop e klas manyime koro japuonj maduong' to biro konye nang'o kae tiwacho ga ni kinde mathoth e somo kae japuonj mi mana tamalo 30 kaka japuonjre onego bed ni manya tamalo 70 seche moko jopuonjre mantiere e skul go ema gin jopuonjre matama kata ipuonj manade to ponono ok donji omiyo jonyuol onego bed ni miyo jopuonjre makamagi chance opuonj gima bende TSC kata duol mochung' ne ndiko jopuonj bende onego chung' motegno gi jopuonj ok apar ka en ng'ama onego bed ni tere gate to jonyuol mono donjo en ng'ama onego bed ni tere skul kata ka gi apisas mag Teachers Service Commission mondo wach ni mae japuonj ma koro biro kendo biro tele skul ni kaka japuonj maduong' mondo mi jopuonjego gimbe gin jonyuol kendo giwinjo marach ahinya sama oteri tich to yudo ka koro lor gate gi jonyuol ni ok inyal donjo nikech okisebedo kitimo maber. Anyakora muge jong' weche mathoth to pod nitiere Gaset ni mar The Standard kaloni ne wami mana siso mar weche moko manitiere e Gaset kae pod inyalo ng'iyo ka odiochieng' ma kawuono nitiere nyaka it Gaset ma iye mano mar Enterprise inyalo nyiewo Gaset mar The Standard ibed piny isoma e yo makare toke kono bende aneno ka gimulo wechego mag tuke kaloni ni weche mag tuke ahinya to mago mag EPL gin mago ma bende jopiny pod ng'iyo ahinya adwani wamula ne Gaset mar Daily Nation mana mapiyo kapok sa marwa mano miyo rumo kinyi makawuono Gaset mar Daily Nation
Thuon wach mabende aneno komi peke Daily Nation okinyi makawuono wanyalo wacho ni gin bende gimulo wechego mag siasa, gintiere kanyo kod wechego mag nengo mamalo mar ngima masani nitiere, wantiere kanyo kod weche mag thieth bende gimulo kanyo. Maduong' bende gimiyo kanyo weche mabende otudore kod tong' kata kieo mopogore opogore mabende nitiere pacho kaka bende giwacho ni storm over constituency boundaries, gino mabende wang'eyo ni kinde mathoth jakelo kata tulo moko ahinya ahinya e kind jogo mabende odak e kieo. Wantiere kanyo kod wach mar nyadendi mabende yande onegi, mano mane tiyo ka okumba mar thieth mano mar NHIF mabende ne onegi e kinde mabende no wuotho e wang'apaya no mar Kaunda mano buore Nairobi kae. Wantiere kod ng'anyo mabende jo Kenya moko ne ong'anyo godo odiochieng' manyoro Kenya kasani wacho ni cheaper food on the way as state allows duty free imports, mano kaluore kod pek mar ngima. Kata kamano adwani wachak kod wach mantiere it Gaset mar adek kama bende otem fuonwa wachno mar nyadendi mabende nonegi gi magina. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro kaluore kod jatend okwach kich mano Amin Mohamed Amin odiochieng' manyoro no wacho ni magina mabende ne ochielo miyono mano mabende oyang' nyinge kaka Waithera no ken mano mar sniper, mano kaluore kod nonro mabende gisetimo. Kata kamano owacho ni bunde makamano ne mano mar 9mm pistol mabende ponono nyaka sani ang'e ni pod gitemo timo nonro matut e kinde mabende mar yanga diera mar ni ng'ama ne dwaro ni Waithera owit ngimane kata ng'ama ne dwaro ni onegi. Waneno picha mar jaode kae kachiel kod nyithinde ariyo. En wach malit ahinya. En wach malit kendo geno mara maduong' en ni nonro mana kaka wacho pile ni kod lewe to samoro ratiro ok yudre kendo ko bedi kaka puonj ne joma moko ma chano timo kamano. Pok ong'e ni nyalo bedo ni miyo ni nitiere ng'ama ne luwo kata nyalo bedo ni ng'ama ne chiele gi magina ni nyalo bedo ni ng'ama no chana ni nodwa negeri gima nodwa negene. Kata kamano en gima lit ni sami wuok idhi mane tiji tipoka ochiel gi magina manyiso ni kata paya ma pacho ka ok gin kuonde makare, arita gi ok ni kare. Ng'ato inega nega odiochieng' sama ji wuotho e wang'apa. Wageno ni okwach kich biro timo nonro ne makare kendo duoko biro miyo anyuola no ng'e adiere wi tho mar achiel kuomgi. Kabende nyaka sani wacho ni nek makamano notimore tarik 13 mano dwe mar 2 mano mahiga ni kendo kaluore kod okwach kich nyaka Ramogi jwang' inyalo mana ng'iyo kanyo kabende kaka oler matut kabende wacho kanyo ni kaluore kod pogruok mag magina mano tigodo ogol kanyo no ok nonyal bedo sniper nen mana machielo ni kaluore kod lony mabende okwach kich nitiere godo e wechego mag magina. Ka wadhi mana mapiyo piyo wadhi it Gaset mar 4 mano mar gazet mar Daily Nation. It Gaset mar 4 en kaluore kod wechego mag tong' kata wechego mag kieo. Kabende nyaka sani ondika ni storm brewing over review of constituency boundaries. Wang'eyo ni tong' ma pacho kae kinde ka kinde onego bed ni king'iyo duol matayo weche magiere pacho ka IEBC onego bed ni tayo chenro makamano. To nyaka sani wang'eyo ni piny Kenya ka waonge jago IEBC ni nono kaluore ni nitiere jogo manogwe tao commissioners adek mamoko to nosedhi retire. Dhi bedo machalo nang'o? Ok en gima yot. Weche mag kieo ma samoro bende kelo tulo kaluore ni bende ji yuare mana ne wach mwandu magineno ka nitie matin to bende ji osenyuolore dhano medore. Emomiyo kinde ka kinde IEBC onego beni ng'iyo tong' kendo ka nitiere lokruok monego bedie tiketo. Gwenge kaka asewinjo ka nitiere gwenge mathoth maneno ni githoth kaka Teso manitiere county ma Busia osebedo ka yuak ni githoth kendo de giher mar mondo miyo migi county margi. To magi mogen moko kuom gigo kata tich manitiere wi duol mar IEBC mabende kaka iwachono sani koro onge ji manyiso ni onge tich manyalo timore. Kata kamano jopiny yuak ni onego bed ni ipogo kata onego bed ni ing'iyo chal mar kaka gwenge romo kaka gwenge chalo nikech mae bende otendore maduong' gi pok ma piny owacho maduong' pogo ne gwenge. Manyiso ni koyudo ko oganda nitiere mathoth inyalo poge mondo mi obed counties ariyo. Mano nyiso ni koro county ka county biro bedo koda pok mare gi telo mare mano nyiso ni dongruok makare bede gwenge. To ka wang'e kanyo to ni to chik wacho nang'o ahinya kotudore kod wechego mag kaka onego bed ni ipogo kieo. Ka bende iwacho kae ni kaluore kod article 89 mano mar pen chike ma pacho kae wach mar pogo tong' e pacho kae onego bed ni timore ma ok okalo higni 8 kata higni 12 to onego bed no timore
kodong dweche 12 to ji dhi e yiero matiende ni nyaka sani koro ponono ji ne paro ni ibiro time kapok wadhi e yiero mano mar dwe mar 8 higa mokalo. Kata kamano wang'eyo ni tong' mogik kata last review mar boundaries notim kanyo dwe mano higa mar 2012 ka bende iwacho kanyo ni the final deadline kata tarik mogik monego bed ni time review machielo en dwe mar 3 higa mabiro mano higa mar 2024. Weche makamagi onego bed ni nono e yo makare kaluwore ni onego bed ni pogo kiewo kata ineno kaka review boundaries ka ji pok odhi e yiero mar mondo mi ponono ging'e ni komede nyaka ka kata kobedo ko chore chien nyaka ka to koro ponono gin jood bura mage mabiro medore mar mondo mi ji ka dhi e yiero to dhi e yo makare ka ging'eyo jogo ma ponono gidhi luto ne gi ombulu. Ka wadhi mana mapiyo piyo it Gaset mar 5. It Gaset mar 5 kanyo gin weche mag siasa. Nyaka sani koro wang'eyo gai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka temo mar keto sirikal mar William Ruto tesre. Nyaka sani koro oseyo jatend piny William Ruto ni nyaka sani entiere koda kweda mar dhoudi e kinde ma bende koro opogo tije mag sirikal. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni tribalism. To donge ineno sama ne wang'iyo pok mar CAS kata jolup jotend migepe kama ne wawacho ni tiere gwenge kaka Makueni ma onge kata ng'ata achiel mosedo kom kata kamano gino no keti ayanga kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua sama no wacho ni sani koro ing'iyo mana joma ipogo lemo kaluwore kod kaka ni luto ombulu. E gima paro ni bende kanyo nye jatend Azimio Raila Odinga notiyogo maduong' mar kwedo ni piny owacho kata piny Kenya ok en mar joma noluto ombulu kende. Bende ok inyal yiero ji kaluwore koda kuonde ma giwuoke sama koro ichiwo lemo mag tend piny kama oganda duto onyuol kanyo oganda duto manitie kanyo ng'ato ka ng'ato golo osuru e yo achiel kata e yo machielo. Omiyo kata obedo ni samoro iyudo ka siasa bende thoth e iye kata kamano gima duong' en ni sami pogo lemo paro ni oganda duto gin jo Kenya to maduong' moloyo ni en tich manade ma ng'at miyiero nyalo biro tiyo ne jo Kenya. Ka bende bathe kanyo anno ka Raila wacho ni waseneno ka jatend piny William Ruto ka achiel kod jalupne Rigathi Gachagua sani koro gimiyo jogo ma wuok e oganda dhot mekgi mano kata ten migepe 5 ka achiel kuom kiwacho ni to jomoko to iweyo nono kaluwore ni mage achiel kuom wechego mag mibadhi ama bende Raila wacho ni sani koro oteno sirikal mar William Ruto. Kodhi mana mapiyo piyo it Gaset mano mar 6 mar Gaset ni mar Daily Nation. It Gaset mar 6 kae bende nyaka sani bende pod waneno mana ka en kaluwore kod wanyalo wacho ni sani koro gino ma bende Azimio ne dwaro okodonjo e kare ka bendi wacho kae ni blow to Azimio as tribunal suspends Senate changes. Nitere lokruok e Senate kacha mopogore ma bende Azimio ne dwaro to nyaka sani dwaro margi oruombore piny. En gima lich nikech aparo ni koro kae jomariek kata joma olony e weche e yore pen chike ma pacho kae ma koro nowuok mar mondo mi wachi nikech Azimio nyocha dwaro mar mondo mi odhi choko jatend kweth joma nok mano minority whip e od bura mar Senate Fatuma Dulo kata kamano mano koro golwanda mano kotelo ne moko mlokruok ma bende nyocha dwaro ni mondo keti to ma aparo ni en kaluwore koda kaka ng'ato ka ng'ato obet kata odak e duond bura mano tere e od bura kama entie kata kamano aneno ni koro Senate nenore ni otamore ni lokruok makamago ok bedie mano nyiso nang'o nyiso ni koro Azimio nyaka dog kendo e mesa mar mondo gineni to en yore mage ma bende ginyalo tiyo godo e kelo lokruok kinde ma giparo ni samoro ng'ama nigi kete kom ok ti ne kwethno e yo makare kaka nonego beno tiyo. Ka wadhi mana mapiyo piyo it Gaset mar 7 kanyo nyaka sani koro wang'eyo ni piny owacho ma pacho kae chano mar kelo mar kele pacho kae tons 580 mago mag duty free food items kalore ni sani nengo mar chiemo ni malo nengo mar ngima ni malo gintiere kod geno ni ponono ka giyie ne chiemo makamagi odonje pacho kae to ponono mano nyalo kelo fuongruok mar nengo mag chiemo pacho ka kalore ni jo Kenya osebedo ka ywak matamra gi nono kwang'iyo bathe kanyo wang'eyo ni nitiere jo Kenya moko duchieng manyoro ne gibago ng'anyo ka gikwedo nengo mamalo mar ngima to penjo en ni ma bende biro konya diera kose ponono gin mana weche mag siasa kod bero ing'ata achiel to jomoko to pod biro thagore. Gima pod tamo wang'a ni e kinde duto ma wamanyo kaka wanyalo kelo duoko makare nikech mapacho waneno mana ni mondo waringe pinje maoko. Ok ang'eyo ni to ne ochopo kanye ma piny Kenya kata pinje manie Afrika
ok nyal pidhore nikech nyocha nowach ka ni mondo kel chiemo momedie nyinyo mana kothe momedie mag jiemo wach achiel maduong' manowachi mar mondo miyo tiek kech mani pacho ka. Namba 2 koro aneno ka koro idwa kel chiemo kowuok e pinje maoko idwa kel gi kuom thuolo maromo nade samo kel gi ma ok ochulo osuru mar duty kata mar kelo gi e pacho ka bende nyiso ni dhi miji nono tidhi migi gi omenda maromo nade nikech aparo ni wach mar kech kata oro ma pacho ka en gima onego ng'iyo matut to ahinya ka wang'eyo ni nitiere gwenge pacho ka ma pod ipuro kata bed ni oro chalo nade to nitiere kuonde nitiere yore manyasani mag pur kaka kuoyo pi ne cham minyalo tigodo. Sirikal ne oketo kata kar puro puodho mar Galana Kulalu mago nenore ni nogore Lwanda kata kamano aparo ni pod nitiere yore minyalo tigodo mar mondo miyo neni piny Kenya nyalo nyayo chiemo kata bed ni ok oromo to nyalo chopo kama wanyalo nyayo chiemo inyalo pogi mar mondo ng'ato ka ng'ato yud kata chiemo mar dichiel to wach mar siko ka waringe pinje maoko nyiso ni sama wadhi nyiewo chiemo ge pinje maoko wakawo omenda manie pacho ka kendo watere pinje maoko e sama piny Kenya nikech madwaro mana makamano matiyo go e pacho ka. It gazet mogik mar gazeni ma Daily Nation bende moteko godo ka bende kanyo jochiw thieth kaachiel kod okinde mantiere pacho ka sani koro kwedo okang' ma bende duol mochung' no sare pacho ka SRC adwa kawo mar thicho oko omenda mabalang' ma bende gisebedo ka giyudo ka bende lakteche mantiere pacho ka osebedo ka yudo omenda mabalang' maderom 60,000 ma bende giyudo kanyo mano ma bende dendo kanyo ni non practice allowance ma giyudo dwe ka dwe koro giyuak matamra gi nono kalure kod okang' midwa kawo mar thicho oko omenda makamano. Simfro sangwalor nonro mar gazet gi kanyo anno ka welo sechope studio ka wachni mogik ka watieko kinyi makawuono. Ang'eyo ni oboke thoth kendo iye lach kendo weche matimore pacho ka gin gik manitiere kata kamano ang'eyo ni piny owacho gi kaka jo Kenya wantiere koda ting' maro kata obedo ni sani thoth ji ywago nengo ngima moyedha aparo in koda an ng'ato tim mana manyalore modong' to samoro koro ting' bedo ne piny owacho mar mondo miyo temo reso oganda nikech adiera dhano ywak kendo ok en gino mobet maber koda thoth oganda ma samoro ok nyal yudo kata chiemo mar odiochieng' achiel. Ka kamano erokamano kuom bedo koda chieng'ni. Erokamano ahinya Simfro Sokinda ang'eyo ni mondo nyalo bedo matek tikawo thuolo mari mondo wabedo e nonro mar gazet nyako Ramogi Juang gazet momori e kind Daily Nation kod mano mar The Standard inyalo nyiewo idhi soma e yo makare. People Daily bende inyalo yudo e mbui kacha kapo nono ni ok iyude aching' inyalo yude e mbui kacha ibed piny isome e yo makare. Magi gin mana pach jondiko in kaka jasomo intiere kod paro mane yena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ng'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.